sukari en tuo makwan jogo mayude medo idho odiechieng kodiechieng. Chandruoge kata midhieri ma tuo sukari kelo bende medo idho odiechieng kodiechieng. Kanye kama wadwani wakete maino mane mbaka mwadwani mondo miwago e chenro mar penj laktar odiechieng makawuono. Mabiro ta yena Ruth Otieno kenda mor mokalo ni wendo wa daktari wantiere studio. Yena mondo miarwake ubonyisi wanyige nga en wuod Kanye olony e weche mage kae to mana kaka ngeke matino wadonje twak mar tuo mar sukari. Daktari machiegni? Erokamano Ruth. An nyinga Dr. Jerry Okelo, athietho hospital miluongo ni Medical Health Services. Medical Health Services mano hospital mayudore Nairobi buore ka, to ajaringa Kojwach, mano Kabondo Kasipul constituency. Tuo mar sukari, odiechieng makawuono kwa ingo tuo mar sukari wabedoga kod thor wacha iga ka iga. Thor wach iga ni enang'o daktari? Kaka ji onego bed ni dak gi tuo skari, kasto wang'iyo ni environmental factors nyalo affect tuo mar sukari, kendo nitie kaka in iwuon inyalo dak e yo mayot kata ka in gi tuo mar sukari. Ma higa ni to waketo matek ni onego bed ni ng'ato ng'e kaka dak kode kapo ni yudo ka in gi tuo ni, to onego bed ni ng'e kaka idak kode. Kaito thor wach en diabetes across life stages. Tiende ni ji duto te nyalo yudo tuo mar sukari, nyalo bedo ng'ama pod tin, inyalo bedo ng'at ma hike osenyang'. Kore ka abeni nyalo yudo tuo mar sukari, koro kawuono waketo maino e kaka wanyalo geng'o, kaka wanyalo dako tuo mar sukari pono nono yudi okang' mora mora mar ngima. Kapo kodhi matut moro nyalo lero nwa matin nono ni tuo mar sukari type 2. Kwa wacho ni type 2, wawachang'o Dr. Jerry? Mokwongo onego bed wang'e ni nitie stages kata type 2 mag tuo mar sukari. Mokwongo kwa lero tuo mar sukari, wacho ni tuo mar sukari en kapo ni sukari ng'eny mokalo okang' monego bed nobede. Mane i remo. To okang' monego bed nobedo ng'at ma normal kata ng'ama ngima onego bed nobedo chakre 3.7 millimeters per deciliter nyaka 7.2. Koro kapo no medore malo kanyo, to wacho ni ng'ato nigi tuo mar sukari. To gin kidenje ariyo. Achiel en ni wan gi type 1. To type 1 ni ng'enyne omako joma tindo, kendo en mangiso ni koro onge insulin. Insulin en gima miyo skari donje e dend ng'ato kata mana e cells, kasto kelo energy. To kapo ni ng'ato onge insulin, koro yudo ni skari bedo mang'eny niwach onge gima miyo magologi oko e remo to terogi ang'oa e dend ng'ato. Koro kapo ni insulin onge chuth e type 1, niwach e type 1 yudo ni en gima yudo joma tindo, kendo insulin ok bed produced, ok nyuole e pancreas. Normally, kawaida wayudo ni insulin iloso ga i pancreas. To koro kapo ni pancreas ok nyal loso insulin ni, mano ibedo gi type 1, mangiso ni onge chuth, insulin onge chuth e dendi. To ka wadhi e type 2, to wayudo ni en gima yudo ni insulin nyalo bedo, lakini insulin ok donje ang'oa, ok donje ei cells. Mangiso ni koseche moko donje ei cells, to koro bedo mang'eny, kata sukari bedo mang'eny i dendi, ma seche michiemo imedo sukari i dendi to bedo mang'eny kabisa. Kok kamano, to insulin be ma iloso ei pancreas ni, ilose lakini ilose matin. Ma seche moko inyalo lose matin kamano modhi oromo machuth. Koro mano en type 2. To type 2 ni wang'e ni oyudo joma bet oseniang' matin, joma dongo matin. Onyalo bedo chakre gimoro kata mana higni 30 gi mbele. To ong'eny kendo kuom joma nigi ratil mamalo kata diabetes. Iluongo nade? Obesity. Onyalo yudo jok moko yudo ni family, yudo ni onyalo kalo from one person to another. Mangiso niya, kanga po ni ng'atu kata wuonu moro kata mana kwaru moro ne godo, to ibi nyalo bedo kode. Koro mano ngiso ni type 2 ni en gima emako mana joma dongo, to en ema ong'eny ahinya moloyo type 1. Omako joma dongo to ng'eny moingo type 1. Mori nyalo pimonwa gimomiyo kwan mar jogo mayudo tuo ni kata yudo type 2 diabetes kwan medore odiechieng' kodiechieng'? Mokwongo wang'e ni diabetes kata tuo mar sukari en tuo ma wakete mang'enyne ni en lifestyle disease. Lifestyle disease mangiso ni gik ma kaka ngima ni chalo ema miyo inyalo yude. To tinde kwa waneno chiemo ma ji chamo, waneno ka ji chamo chiemo mopogore ma yudo ni ng'eny gin GMO, to magi gin risk factors manyalo miyo ng'ato bedo gi diabetes. Chiemo ma
makata seche moko kaponi wadhi tich niwach wayudo ni wadhi tich to wating chiemo e ot to wadhi e gik moko miluongo ni fast foods gi ng'eny gi yudo ni gin chiemo manyalo kelo diabetes manyiso ni gin gi sukari mang'eny kata starch mang'eny achiel kuom yudo ka chips moko yudo ni gin gwen ma koro olosi ma nigi modhi mang'eny mago te nyalo miyo ng'ato bedo gi kailago to magi chiemo ma yudo ka tinde tiyogo mang'eny emomiyo ineno ka kwan mar diabetes medore ahinya mar ariyo yudo ni kendo kochako medore gi risk factors ji mathoth yudo ni kendo Nairobi ka kata mana bombe mopogore nyaka gwen tinde daktari yudo ni ji mang'eny nigi risk factors ma kuom family manyiso ni onyalo kalo kuom ng'ato from another koro kiriwo risk factors gi te yudo ni ji mang'eny bedo gi kwan medore mang'eny moloyo kaka chon ne nitiere Gima Dr. Jerry temo paronwa kata ni mondo mi opuonjwa en kaka wadak lifestyle keto e thuolo mamalo mokalo mar bedo kod tuo mar sukari kata tuo mar diabetes type 2 owacho kata ni thoth ne yudo kwa chamo chiemo mantiere kod mo mang'eny mantiere kod starch mang'eny mantiere kod chumbi mang'eny mantiere kod sukari mang'eny gin chiemo ma kineno gi e wang'i kama to en chiemo ma nyalo lombi kendo inyalo dwaro chame mak mana ni okelo ne chandruok daktari ngeni kotendre kod chenro mar penj laktar wago gamba kabinde gi jopiny ido ka jopiny thoth ne wacho kata ni ma e chiemo mayot yudo samoro kan gi siling 30 tadhi e bath ndara kao chips amiyo nyithindo chamo kata na wuon achamo yudo ni kar mondo mi dhi nyiew skuma siling 20 inyiew mo mitedego inyiew nyanya inyiew kitungu michaki many mogo gi mafuta midwa tedego dido ka en okang maduong mokalo to chips idhi bath ndara ikao ni ngima emobedo matek ok ang'eyo kotende kod kaka wadaka inye weche mag chiemo kaka wanyalo manage gi pesa masani tin mondo mi avoid kata wabed mabor kod chiemo ma nitiere kod mo mang'eny sukari mang'eny chumbi mang'eny en wach matek ni wach yudo ni mane kuma ngima oketowae to chutho to nyalo wacho ni ng'ato ka ng'ato ng'ere to ing'e gimitemo avoid chutho jok ma nigi family history mar diabetes kata jomoko nigi jonyuol kata kweregi nigi diabetes gin onego bed ni ng'ere kabisa king'iyo bech gik ma iwachogo yudo ni kapo ni ipangori maber minyiewo chiemo kata manidhi kata e chiro tiyudo chiemo gi e chiro kacha tinyalo yudo gi bei maber moloyo kata mach en mani koro ji ok pangre ahinya to kata kwa tiyo gi gigi kapo ni ichamo dichiel niwach ok inyal seche moko yudo ni ngima nyalo keti kama ok inyal timo ok inyal weye chuth wawacho ni ber kapo ni also engage idhi kata itimo makata orako nyalo konyi kabisa mondo at least skari mang'eny mikete dendi cha moko be ichaki golo koro mago gina iyudo ni gina kidienje mang'eny mag gik mwanyalo timo mondo wane kaka wanyalo geng'o tuoni kata kapo ni in gi tuoni ting'e kaka inyalo control mondo bede skari obede wang'e pono ni ng'ato oseyudore kata osepime moyud ni nitiere kod tuo mar sukari tuo mar diabetes nitiere weche ma inowuona kaka daktari diher mondo mi kik wiwa wil godo kuom ranyisi wacho ni en ang'o ma wachamo orako itimo nadi to pono ni ng'ato nitiere kod tuoche mamoko kaka tuo mar pressure kata cholesterol mamalo to nitiere kod tuo mar diabetes tuo mar sukari ni onego beni otimo nang'o kapo ni mano kuma nyiso ni koro in gi tuoche mang'eny kamoro achiel to yudo ni moko nyalo bedo ni kelo gi moko kaka sukari nyalo kin gi sukari yot mondo ibed kata gi tuo mar pressure to ka in gi tuo sukari kapo ni ratil mari mar del ni malo to inyalo bedo gi cholesterol orako en achiel kuomgi to kata kitimo orako to ber kapo ni iduoko chien gik michamo kata gik ma kapo ni gik makele ka chiemo michamo manyalo kele iduoko gi chien idok chien kapo ni inyalo wegi tinyalo wegi aweya chuth chutho to ma koro ng'at monego bed ni bedo timo gimoro ni self monitoring en owuon ing'iyori ni to pressure ni anyalo ng'iye nade tinde aneno ka nitie kata masin ma ng'ato nyalo bedo godo e ot mang'iyo pressure ne mondo timre nade mondo obed kondiko piny kata kamoro kata chieng' moko koro dok e osiptal to nyalo tang'o ne daktari to nyiso daktari ni ma kaka pressure na dhiga to skari be ber kapo ni ng'eny nyaka ng'eyo niwach ng'eny ji yudo ni tinde ging'iewo masin mang'iyo kata mana skari to ging'eyo ni kapo ni okalo kata 7.2 to mano en malo ahinya koro kapo ni okalo to ng'e ni onego bed atimo kama niwach seche midhi e diabetic clinic nitie puonj mimiyo ji ma kaka onego bed ni ng'ato dak niwach en
en tuo ma nyalo mi dak godo gaminga. To seche midak kode cha dware ni ing'eni inyalo deal kode nade kaponi emergency moro owuok. Kok kamano to ere kaka inyalo control moko nego beni seche te idhi hospital. Niwach iyudo ni nengo thiedho diabetes be ni malo. Koro kaponi inyalo ng'iyori kendi to nyalo konyo moloyo. Koro tuoche gi to iyudo ni wapuonjo ji ni mondo kik gicham chiemo manigi cholesterol mang'eny machalo gik machalo tong'. Orako, ji otim orako. Kokalo mano to iyudo ni kata mana ng'eyo yath mitiyo godo gi ng'eyo ni skari mari ni chalo nade. Ka nyalore to pile pile. Kok nyalre to at least kata kichikori kata mano odiochienge 2 ting'iyo ni to chalo nade. Koro gigi te kimako kamoro achiel, kiketogi kamoro achiel to mano wacho niya itimo control malong'o. To nitie jok ma oweyo makoro ok ng'i. Ma yudo ni seche moko kipenje gara ni to skari ni ng'iyo mogik karang'o. Skati chal nade. Chal nade. Ong'isi gara ni nang'iyo kata mana dweche 2 manokalo. To pressure be nang'iyo kata mana dweche 2 manokalo. Koro yudo ni mang'a mok ng'ire. To kanye ma koro risk nitiere ma nyalo kelo ni tuoche mopogore moloyo kata mana mano complications mag ang'o mag diabetes kata mar tuo skari. Iwacho kata ni ber ka wang'iyore mondo mi wayud kaka wanyalo konyo mondo mi kapono ni gimoro nyalo timore kata emergency nyalo wuoke. Poni ng'ato ok ng'ire mana kuom ranyisi imiyo wano ok ing'iyo skari, ok ing'iyo pressure, intiere kod ratil mamalo mar del, tiende ni cholesterol bende nitiere ka ang'o gini manyalo timore po nono ni in owuon. Koro iweyo ni ok ing'iri, koro in beda ni intie. Tuo skari mokwongo iyudo ni tuo skari nyalo kapo ni skari odhi malo tikia to en achiel kuom gik maketho nyarogno. Iyudo ni nyarogno kosekethore kendo okethe mapiyo kabisa. To apart from that onyalo ketho kata mana ginene iluongo na adundo, onyalo ketho kata mana liver mari, mano chuny. To ma nyalo miyi bedo gi complications ma later on idhi yudo ni koro kinyal control. Ntie complications moko machalo diabetic foot. Diabetic foot en ni koro ichako bedo ga dhola mag tielo to seche moko nyalo biro kata mana e lweti, lakini ng'enyne to ng'eny tielo. En onyalo biro ni wach ok ing'i skari ni malong'o. Wan gi gimoro ni diabetic retinopathy. Diabetic retinopathy en ni koro wang'i nitie leche moko manie tok wang'i makonyo gimiluongo ni retina mondo one image maber. Odhi oketho lechego. Seche moketho lechega to ma be nyalo kelo ni chandruok mar neno. Manyiso ni seche ma nyalo mi ipoka idhi kata mana pala mar wang' mondo mi okonyi. To seche moko be ok konyre. Manyiso ni onyalo mi ibedo muofu. Koro magi gin gik monego bed ni ng'ato ng'iyo malong'o niwach onge tiende mondo iriti to gigi nyalo geng'o ma kata seche moko nyalo bedo ng'ama duong' ma be ichop kata higni ma kata 100 kaponi kok gihinyo. Koro wanyiso ji ni ber ka ging'eyore kendo kaponi nitie chandruok moro amora ma gineno to gibiro osiptal. Magi mwaneno ka anipo nono ni ok ikaw kang' chandruoge dhi bedo mang'eny mokalo. Daktari pimonwa kacha ni nyalo bedo muofu kotenre kod chandruok mar tuo mar sukari. Kopogore komano diabetic foot, tiende ni bedo kod adhonde mane tielo machango gi bende thoro ga bedo matek mokalo. Ng'eny gi ok gichang maber. Ok chang maber. Ng'ato inyalo kata mana inyalo ng'ad tiendi, tiende ni inyalo yudo ng'ol ma samoro ne ok onego bed ni bedo godo nikech ok ing'iyo ni to sukachi chal nade. Gima Dr. Jerry timo pimonwa ka odiochieng' ma kawuono ni to bende wang'eyo kaka sukachi wachal. To kapono ni wantiere kode kata iseyudo ni nitiere kod tuo mar sukari, ere kaka inyalo dak kode mondo mi ibed kod ngima makare. Yenwa wakaw yweyo waduogo bang' thuolo machok mokalo ka waduogo to wadhi nyime kod chenro ni kik idhi mabor, kik isud kata matin. This festive season, experience two worlds of one journey, from the vibrant streets of Kuala Lumpur to the modern charm of Singapore, because the best adventures connect culture, flavors, and moments that live far beyond the holiday. From just $2,200 per person sharing, enjoy 4 nights in Kuala Lumpur and 3 nights in Singapore. A fusion of tradition, culture, and wonder. Celebrate the season in color, culture, and connection. View travel, moments that matter, memories that last.
Icha gweno to ichao gwang'. Matiende ni, kapok ing'ado bura ewi wach moro amora, kuong inon ng'ama rach. We know times are tough, so save money by buying airtime from M-Pesa to any network with zero transaction fees. Dial *487*2# and get your airtime PAP with zero transaction costs. Bei manyo kit lamo mamulo chuny. Kae kama wach bedo e mangima, kendo thumbe duogo chuny. Wariure kanyakla, mondo wakelni adiera, geno, kod ote mar kinde ma wadakiegi. Wachak wadog ir wuon wach, ma en Nyasachwa. Wachak wapeny Nyasaye wach, Nyasaye, be wuodho adhi maber. Biblos wacho niya, Yesu noloyo teko jachien e msalaba. En wach mar yie, dwaro, kod yudo kari e sigand Nyasaye. Injili ngima, sabato ka sabato, sari okinyi, kik bai. Ng'wono mar Nyasaye kihero wende ni bonyesa *860*419# to parni ya Ramogi TV ene od jower duto te. Okay, kiwacho ni ingi pesa. To kare rinda kata maneti ya ora ka imiya kata quarter of a bottle alo godo onda. Ingera gi nyione ngato kong donge. Bana manya dhi kudi kanyo manyiuni kong manyione nyaka ja us kong no be kong. Machiegni kendo penj laktar kokalo Ramogi TV ngima en mwandu. Daktari ponono ni ng'ato oseyudore gi tuo mar sukari. Entiere kod pressure. Entiere kod cholesterol man malo. Iwacho kata ni diet nyako kuongo ng'i. Ang'o gini kendo monego bedni otimo mondo ngimane odhi nyime e yo makare? Magi yudo ni gin tuoche mang'eny kendo gin tuoche moluongo ni wakategorize kaka chronic diseases. Chronic diseases mani koro obedo kodi ga ming'a. To onyalo rumo kata ok onyal rumo. Chutho gima longo kabisa en ni mondo wa control pressure mondo bede e yo makare kama kare, to skachi be onego bedni bedo kama kare, mano skari mar remo onego bedni bedo kama kare. To wasewuoye wawacho ni skari kaponi tin ahinya to onego bedni bedo 3.3, to kaponi ng'eny ahinya to 7.2. Koro iyudo ni diere kanyo ka entie to mano ber. To kaponi okalo mangiso ni koro nitie chandruok moro nyalo bedo. Nitie gik mang'eny manyalo miyo kalo. Inyalo bedo gi infection moro, kata mana throat infection, seche moko inyalo bedo kata mana gi malaria, seche miyudo tuoche gi, to magi nyalo miyo skari chama idho malo. Koro ber kidhi osiptal mondo timi nade mondo thiedhe. To niwach ing'e ni seche min gi tuoche go be idhi ng'eyo niwach nitie gik moko ma ranyisi mang'eny manyalo biro ka omakore kodgi, kaka wich bar, seche moko in gi liet moro, mago te nyalo miyo ing'eyo ni anyalo bedo ni an gi tuo ma kama mo adhi athiedhe mondo skari ni oduog maber. To kwawe mano, kwawe wach thieth, to ber kwang'iyo wach chiemo kaka wawache no, to chiemo go an gi balanced diet. Chutho ber kaponi idhi osiptal, to tem matek mondo kinyalo yudo nutritionist manyalo konyi mondo ing'e kaka inyalo tiyo, kaka inyalo chiemo kata kaka inyalo balance diet mari. To ng'enywa yudo ni pimo kata ka wang'eyo ni mae kaka onego bedni diabetes ing'eyo, to wa assume kata wawacho ni ni an nasedhi osiptal to noyud ka skacha ber. Koro wawe ni mane giko. Onego bedni wapuonjore kaka wang'iyo skari wa kendwa,
to kaka onego beni wang'io kapo no en malo to wang'e nade to kapo ni en piny in iwuoni nyalo kata winjo dendi bige ni skari to chalo nade kapo ni en piny idhi ng'eyo to ang'o giri monego beni timo seche ma en piny mago gin gik monego beni wang'e te to ka wawe mago to koro kwadonje orako be onego beni watimo wayudo gym instructor maber manyalo konyi ni koseng'e ni in gi pressure niwach pressure be ng'e ni kin godo kikidhe ni chako ringo mane dhi ting'o pressure mari malo kendo koro nitie kaka onego beni gym instructor mi kata mana wuotho kodi otayi mondo ng'e maber mondo mi ong'isi yo monego beni tiyogo wawacho ni gik moko kaka pressure nyalo bedo malo to kapo no bedo malo jomoko paro ni sport emanyalo miyo kata exercise emanyalo miyo ng'ato bedo gi ng'ato ineno ka okwe dende kata relax dende ki dho ngere kwa wacho sport to wacho kata mana gik moko kaka machalo draft seche midhi go draft cha kapo ni tiche mane mi bedo gi pressure to draft cha nyalo mi koro i relax koro kwe koro okipar wach tich kapo ni en dao moro ni dao gi ng'ato kata mana ot kata mana oko mar ot to seche mi igo kata ma cards cha okochuno ni nyaka bed ni renge gima kwe wi emonego beni itiyogo koro kata mana kazi nyalo timo unyalo konyi be koro mago gin gik mopogore monyalo timo mondo ng'ato one kaka nyalo kwe dende mondo kata pressure ni kikinye kwa uwe wach cholesterol nigi en yudo ni ng'enyne ikele gi chiemo to yudo ni metabolic rate mar ng'ato yudo ni piny to en ochamo cholesterol mang'eny manyiso ni ng'ama nyalo bedo ni chamo gik moko kaka tong' mang'eny ahinya mang'eny ahinya inadi daktari kata mang'eny ahinya ni machal nade mang'eny ahinya yudo ni ng'ato nyalo chamo tong' gokinyi ochamo tong' godhiambo kata onyalo chamo tong' gokinyi pile nyako cham tong' mano ng'eny ahinya seche moko ichikori iwe kata mana ndalo adek kalo kata ndalo kata juma kalo inyalo chamo tong' kendo kaso tong' be mwachamo nitie moko ma yudo ni gin aboka to nitie moko miyudo nochiel mochiel gi yudo ni kendo chako keto mafuta mang'eny to modhi mwatiyo godo gi tinde wakia kuma giae nitie moko ma yudo ni seche moko ber gi dend ng'ato dend dhano koro mago temo ni nyaka wakete consideration kwawe mano to wang'iyo nitie complications machielo mamoko ma nyalo biro gi weche diabetes kata ka tuo mar skari ni malo achiel kuom gi en erectile dysfunction kuom joma chuo erectile dysfunction yudo ni en ng'ato ok nyal chungo kata ok nyal chungo duong' mare seche ma koro en odwa timo hera magi te giyudo ni gin ranyisi manyiso ni nitie chandruok moro ma bedo e cardiovascular system en chunyi gi leche to ma be inyalo kel kata gi tuo mar skari koro yudo ni magi be gin gik monego bed ni nyisi ni wadhi marach onego bed waneno daktari diabetic foot wapuonjo ji mang'eny ni mondo ji ong'e kaka girwakore wuoche ma girwako to kapo ni giyudo kata mana accident moro gihinyore to mondo wane kaka ginyalo konyore mondo giyud gadhola gi niwach adhola gi ng'at ma nigi tuo skari adhola ok timre nade adhola ok chang mapiyo to seche mok chang mapiyo ni omedore to onyalo medore mocham ringruok mari ma yud kata ni at the end of the day giwacho ni koro dwa ni mondo ng'ad tiendi no moweyi king'ol koro mago gin gik mopuonjo ji ni mondo ging'e complications mag diabetes to ka giseng'eyo complications gi to waneno kaka wanyalo geng'o mondo kik complications gi mondo kik ochop kamochop onyalo chope no to ma nyalo timore mana ka ipimo sukari ma ineno ni sukachi chal nade wantiere kod picha moro maber kanya Kwara Mugia Jwang daher mondo mi goye wang'i magi gin moko kuom gik ma Dr. Jerry wacho daktari adoni mondo mi wawuoth gi Kwara Mugia Jwang e picha ma wantiere godo ni complications mag tuo mar sukari waneno kacha ka gin gik mang'eny mokalo kendo daher mondo mi Kwara Mugia Jwang wawuoth kodi kanyo wang'iyane achiel kachiel kapo nono ni okipimo sukari kapo nono ni oking'iga magi gin chandruoge manyalo kelo namba achiel daktari wantiere kode ka maber mokalo kwa chako gi ka wanyalo wacho ni mago nyirokni koro mano diabetic nephropathy nephron en owuok kuom nying gimiluongo ni nephron to nephron ni yudo ni seche ma remo ok nyal chopo kanyo maber kata seche ma sukari ng'eny kando to ketho nyarogno to seche moketho nyarogno ketho nephron no to nephron ne tije en golo ang'owa en golo gik maricho kata en kaka rachungi
Koro mano kosekethore tiyudo ni koro nyarogno ni ok ti maber. To mano ema koro wadhiye wayudo ni wabedo gi gimiluongo ni kidney failure. To kwa yudo ni wabiro kaendi to wacho ni mano peripheral neuropathy. E tiendi mwalo koni nitie leche matero remo to nitie magolo remo kanyo katere ang'owa e adundo. To kapo ni gikethore kata gihinyore niwach skari ni malo niwach wang'eyo ni diabetes oketho gimiluongo ni epithelial cells maiye mag remo. To seche moko oketho mago eko, gima timore ni koro remo ok nyal kalo maber. To seche ma remo ok kal maber to tiendi nyalo chako tow. Niwach koro ok oyud nutrients, ok oyud madini, koro nyalo tow, otho mos. To seche mochako tho ni ibedo gi gimiluongo ni diabetic foot. To kwa biro ka wabedo wan gi stroke. Stroke ni onyalo biro niwach gik mang'eny. Onyalo biro niwach skari ni malo makoro oketho kuonde go. Koka mano oketho gine cells mag obwongo. Koka mano to nyalo biro niwach pressure. Niwach yudo ni pressure diabetes gi pressure gibiro kamoro achiel seche moko gimakore. To stroke ni kapo ni pressure ni malo ahinya to nyalo hinyo. Stroke ni kidienje ariyo. Wan gi stroke ma yudo ni remo ok chop maber e obwongo. Koka mano to yudo ni seche moko nitie gimiluongo ni obwongo ne makoro remo nok donje e obwongo. Koka mano to yudo ni remo obarore lero barore koro remo wuok oko. Koro yudo ni mano gina pressure nyalo kelo achiel, diabetes be nyalo kelo machielo. Heart attack koro wachopo ni waneno ni koro diabetes kata mana tuo skari kata mana cholesterol cha odhi opong'o e leche matero remo e ang'owa e adundo. Koro kapo ni remo ok nyal chopo e adundo to nyalo miyi heart attack, manyiso ni koro heart ok nyal tiyo malong'o. Wan gi peripheral atherosclerosis kata arterial diseases. Magi te nyalo kel gi tuo skari kandi malo ahinya to hinyo lechego. Seche mohinyo lechego to wang'e gima kalero hinyore to gima nyalo timore. Mato wang'. Yudo ni wang' ka wan gi gik mopogore opogore. Wanyalo bedo sukari ni rach gi wang' ka. Onyalo kelo glaucoma, onyalo kelo cataract, kata onyalo miyo retina. Mano manyiso ni retinopathy cha be biro bedo kanyo. Nyakore moge John kineno picha no ka wanyalo ywaye machiegni kodi mondo minene maber. Iyudo ni obwongo onyalo kelo stroke, waseng'eyo chandruoge mag stroke kata tho abath mano wasewuoye. Kae to bende kibire wenge ni ka wayudo kacha ni tuo mar sukari nyalo ketha wang' mokalo. Omiyo kapo nono ni osewidi nitiere kod tuo mar sukari to ber ka ichekori kinde ka kinde kimuonyo yath kaka dwarore mondo migeng' tuoche kaka mag glaucoma, kaka cataract, mago duto te mondo migeng'. Kibiro nyaka e nyiroke koni nyalo ketho nyiroke. Nyaka tiende ni inyalo bedo kod diabetic foot ma bende nyalo miyo ing'ado kata tiende ni oko. Nyakora moge John ma en tuak maber ka wachike itwa maber kaka wachiko itwa no. Daktari ni wacho kacha ni samoro ng'ato nyalo winjo dende. Samoro isebudho kok idhi pimo tuo mar skari. Isebudho kok ipim pressure. Ang'o gini ma ng'ato nyalo winjo dende mondo mi ni gimoro tok ber ahinya ta ahinya to chomo kor ka skari koni. Tuo skari ranyisi manyalo miyo ng'ato chich ni nyalo bedo gi tuo skari kata skari oidho malo. Achiel kuom gigo ni winjo ka iwinjo modho pi seche te. Riyo ingi mang'eny. Seche ma riyo ingi mang'eny cha mano nyalo bedo ranyisi achiel manyiso ni skari nyalo bedo ni malo. Mar ariyo nyalo bedo kata ni idhi olo pi mano oko matin. Idhi sakasa. Seche ma riyo ingi cha to gima miyo riyo ingi en ni koro pi mang'eny donje remo mondo otem dilute remo cha niwach yudo ka koro remo cha yudo ni skari ng'eny e iye. Koro dendi temo mondo dilute, koro kao pi mang'eny kogole dendi kotere i remo. To seche motere remo cha koro buongo koro ng'isi ni onego bedni pitin koro dware ni mondo imodh pi. Koro riyo chako ingi. To seche miketo pi mang'eny e remo cha fuonde mopogore opogore bende ng'eni ni pigni ng'eny ahinya we mondo wagol moko. Mano e kuma koro nyarogno donje, nyarogno koro chako golo pi mang'eny. Mano e kuma miyo ng'ato dhi layo sache te. Margo gin ranyisi achiel. Mar ariyo yudo ni kata mar adek yudo ni ng'ato chako ol. Isiko iwinjo mana kiol kendo king'iyo kibedo mamos tineno ka koro ok inen maber. Mano nyalo miyo ichich ni skari nyalo bedo malo. To kata mana pressure yudo ni kata mana neno maber ka waluongo ni blurred vision. Mano be nyalo biro kapo ni ng'ato nigi pressure mamalo, lakini kata skari be nyalo miyo ng'ato bedo kamano ero. Chutho to olo. Yudo ni ng'ato ol kabisa, winjo ko ol kendo ko nyal timo gik moko e yo mayot kaka otimo ga mapile. Wathiro ga bedo kod jok ma
oneno nochiemo maber, oneno notimo rako maber, anyuonde moro onge kod tuo mar sukari kata tuo mar diabetes, to podi yude kod tuo mar diabetes. Osebedo gi cases aina go. Gimomiyo ng'ata nyalo yudo diabetes. Mokwongo inyalo wang'e ni diabetes en ni skari nyalo bedo malo niwach pancreas ok nyuol ang'owa, ok nyuol ginene insulin malong'o. Kok kamano to inyalo resist. Lifestyle mano mokwongo. Inyalo bedo ni yudo diabetes niwach lifestyle mari iketo ni ichamo chiemo manigi manyalo mi bedo gi diabetes, makoro ratil mari mar del di malo niwach chiemo ok ni niwach mane kaka ononyuolu kata mane kaka nonyuoloru, but man niwach kaka idak. Mar ariyo, inyalo bedo kata ni in gi injury. Inyalo yudo injury mar pancreas. Seche moko ni bedo involved e accident moro ma inyo pancreas. To pancreas seche makoro chango ni, to chango gi fibrous tissue. Mangiso ni ok onyal tiyo kaka notiyo ga chon. Ma kanyo ero yudo ni gintie gik moko manyalo timre nade, manyalo miyo koro ki produce insulin malong'o. Nitie tuoche mopogore opogore matindo tindo be nyalo biro, manyalo ma kata autoimmune diseases manyalo biro kendo mondo affecti gidhi to ginyo pancreas cha. Koro seche ma ginyo pancreas cha to miyo koro pancreas ok nyal timre nade, ok nyal nyuolo insulin malong'o. Mago gin gik manyalo miyo ng'ato bedo gi tuo mar diabetes, kata ne anyuola gi moro onge ng'at manigodo to pod onyalo yudo. Yeno wakau yueyo nyakora Mogeji wan ka waduogo to wabong'iyo kaka onego bed ni ritori po nono ni sechako bedo kod chandruoge kaka ne wacho mag diabetic foot, samoro nitiere kod cataract, samoro nitiere kod machielo chani wacho nango daktari mar wang' neuropathy. Diabetic neuropathy. Magwa dwang'iyo kaka onego bed ni ritori po nono ni nitiere kod tuo mar sukari, nyaki daga maber. Makoro kong'ado ni buch tho, nyaki daga maber momiyo nitiere kod chenro mar penj laktar. Mago gimoko mathoth kwase ka oyueyo, omiyo kik idhi mabor kata matin kik isudi. Na mwanafunzi bora katika somo la hesabu ni Suleiman Yakobo. Bora kwa Kiingereza Suleiman Yakobo. Suleimani tena? Kwani huyu Suleimani ana nini? Bwana ni yeye. Kwa kila somo. Tulieni wenzangu. Mwanangu yuwajitahidi. Nami kama mzazi nina siri. Siri ni Nice. Ninapolisha familia na hakikisha na walisha Nice Extra Premium. Ewe mteja, ufikapo dukani agiza unga wa Nice Extra Premium. Ugali wa Nice ni mweupe, wenye ladha tamu na huiva kwa haraka. Nazo chapati za Nice Extra ngano ni nyororo na tamu. Nao mchele wenye ladha tamu ni Nice Pishori kutoka Nice Rice Millers, Mwea. Bei ni nafuu. Ni ukweli, siri ni Nice. Ji Nice na Nice Extra Premium. Tired of late rides and shady charges? Itisha Wigo. Now Wigo, you get more than just a ride. Unapata on-time pickups, gari safi na fresh every time. Ride V-Smart, ride V-Safe, now Wigo. Download the app now, ama SMS Wigo to 20425. Wigo, your trusted ride. Chako chon loyo dhi kajuoga. Ma tiende ni bedo gi ikruok momondo, geng'o masiche kod midhiro mang'eny mabiro e ngima dhano. Mama nsani kora seng'eyo. Gimo bera jivno kobiro korwa mondo kawa kawa no seti marus. An karango nyako ni kamae.
Aneno ka eno nyalo timo gima rach ahinya. Donge ni wachona, kapo ni gima rach motimna ok anyal weyo, kik apar gima ji bo paro kuoma. Anatim gima chunya wachona. Ameniweka huru kweli, naimba sasa haleluya. Kwa msalaba nimepata kutoka katika utumwa. Kama ungependa wimbo wetu ameniweka huru kweli, iwe sikiza tuni yako, ni rahisi. Bonyeza *811 *500 #. Na ukumbuke sikiza na Citizen ndio kwa wasanii wote. Mazoezi tutafanya miondoko ya Farao, tukawashika tafinya, kwani sisi baba lao. Nyewa masani krango gimos nyiri masani okethore. Give me no left. Agado kado kan nyuli lokro rawura. They are behaving as if ODM is the one that needs Ruto. Is Ruto that needs ODM? We are not a government party. We are an opposition party. Duond buch ODM otigi sirikal koso chung kar kende yiero mabiro. Mane wach maduong' mowuok e romo ma kawuono e sama kweth ariyo bedo gi paro mopogore wi chung mar duond burano. We have empaneled the Code of Conduct Enforcement Committee, which will commence its work on Monday, to summon those candidates in Kasipul. Duol mochung ne yiero e pacho ka IEBC koro luongo jochung duto ma Kasipul mondo chopi apis gi wuok tich juma manyien oduok penje wi tule sub county no manoweyo ka ji ariyo wito ngimagi. Hawakuwa wanajua wanalolifanya. Kwa hiyo kama mlezi, kama mama, ndio maana naelekeza vyombo vya ulinzi na usalama, hasa ofisi ya DPP, kuchuja viwango vya makosa. Jatend piny Tanzania Mama Samia Suluhu Hassan okwayo mondo ng'won rowere manodonjo gi ketho mar dwaro loko tend piny ataro mar chik. Machiegni kendo penj laktar kokalo Ramogi TV ngima en mwandu. Waneno kacha ni onyalo ketho nyiroke, onyalo kelo stroke obwongo, onyalo kelo buok mar adundo, onyalo kelo diabetic foot, onyalo kelo bedo ng'ato muofu kod weche makamago. Daktari, weche mag rito tielo thothne waneno ga ni gin gik mayot mokalo. Ka ng'ato ntiere kod tuo mar diabetes ma wawuoye odiechieng' ma kawuono ni, ere kaka onego bed ni orito ahinya tiendege mondo mi kata doko ni chandruok osebedo to chandruogni kik dhi ma ang' kelo makoridwa ni mondo mi ong'ad tiend ng'ato. Tielo warito ni wach wang'e maber ni mokwongo wan gi gimolo ni diabetic nephropathy kata neuropathy. To tielo ni gima timore ni seche moko remo nyalo bedo ni ok dhi piny niwach wang'e ni ene en peripheral, ene ma en piny kucha, koro remo nyalo koso chopo malong'o kapo ni leche ohinyore. To oyot mondo iyud ni ng'ato yudo hinyruok moro e tielo. Niwach bede wage watiyo kodgi lakini warito gi mang'eny niwach tek mondo yud ni ng'ato tumo kata lwete e yo mayot. But tielo watho wahinyo ga seche moko kwawuotho kata kwaringo kata kwatimo gimoro seche moko kipuro kata dala to ipo mani kwer moro chopo kanyo ero. Kati chwanyo tinde kiwuotho. Koro mago gin gik matimore ka ng'ato nigi tuo skari wang'e maber ni chango bedo matek niwach skari chaka ni malo to kute mag bakteria ohero kama skari ng'enye. To mano emomiyo seche moko adhola medore to
tamre mondo miyo bedo matek mondo changi. Koro wangiso jok manigi diabetes ni mondo ka ginyalo to gi make sure ni tielo girito maber. Achiel kuom yo minyalo rito godo tiendi en ni irwako wuoche ma oromi maber manigi nafas. Niwach seche miweyo tiendi kakponi irwako wuoche modi to imedo dio leche ka. To seche mimedo dio leche ka to wang'e maber ni leche ka nyalo bedo nodiore, to magi nyalo miyo ng'ato be yudo hinyruok mar tielo niwach koro remo ok chop kuma onego bed ni chope, ok chope tung kucha. Koro mago gin gik wuoche king'iewo ing'iewo mokwongo wuoche mayom kaso wuoche manigi nafas maber. To ber kirwako wuoche seche te niwach seche mok irwak wuoche to in gi thuolo mamalo mar yudo gimoro madi manyalo hinyi kata mana inyalo hinyori e yo mayot. To mago gin gik manyalo geng'o kaponi irwako wuoche maber. Mar ariyo, wang'iso ji ni kaponi neno ka nitie hinyruok moro osetimore to ber kaponi thiedhe malong'o, idhi osiptal mondo thiedhi malong'o kendo make sure ni kachacha otimni dressing ma kute mopogore opogore kunyal chopo kanyo. Niwach seche miweye kanyo to kute ka kosedhi to gichako nyuolore to koro miyo kanyo bedo matek. No kosebedo infectious to koro kanyo ok change yo mayot. Mago gin gik ma kaponi ng'ato ni dala to wanyalo assume. Niwach iyudo ni ng'ato nyalo hinyore to wacho ni wadhi aket chumbi. Ohinyore matin, jomoko keto skari. Koro medo skari ewi skari. Nitie weche mang'eny ma ji timo ma wang'iso ji ni ber kaponi dhi osiptal mondo neni gi ng'at molony mong'eyo gima timo mondo orwakni kanyo maber mondo ing'e kaka inyalo dak. To skari ka ni malo, seche moko en owuon onyalo hinyo leche. Seche mohinyo leche to yudo ni ng'ato chako bedo gadhola ma kata ok ni ohinyore. To mago gin gik monego bed ni wang'iyo maber niwach kaponi gima kamano timore to ber kwa dhi osiptal chon mondo ne kaka inyalo konyi mondo ka nitie gima nyalo tim ma leche ka mondo oyawre titimo. To kaponi ok nyal konyi kamano to nitie specialist kata mag tielo mag diabetic foot ma kidhi adhiya en tije en ng'iyo dressing mano mondo ne kaka inyalo losni mondo changi kapok odhi mabor. Kik wawe adhola obed maduong'. Seche mwawe obedo maduong' cha tibedo gi thuolo mamalo mar terie pala. To seche miterie pala cha gik moko ariyo inyalo konyi kata inyalo gole oko. Koro mago gik monego bed ni wang'iyo ahinya niwach tielo ni. Kik wawe mondo walal tielo kapok ndalo wa ochopo. Rwako wuoche mayom, irwako wuoche ma size ne ber moromi maber, kato nyaka isiki nitiere ni chal nade moro adhola moro nobede to nikech nitiere kod diabetic foot samoro leche ka okel remo maber, samoro kidhi winjo ni nitiere kod adhola e tiendi kanyo, samoro kidhi ng'eyo to seche moko ing'eyo no obedo exposed, kute ka medo nyuolore, adhola cha medo yarore. To kapo nono ni sene na adhola ni tem matek mondo mi dhi e osiptal kik itema thiedhe kendi dala nikech ok ibi nyalo thiedhe kendi. Daktari yena mondo mi aduoke chien matin tudruok mar tuo mar sukari kod nyiroke. Tudruok nitiere ka isipimonwa e kidieny mokwongo kachiel kod kidieny mar ariyo. Kia kelo ga chandruok, bende nitiere gigo ma jatuo nego bed ni ng'eyo kata mopenjo laktar kata tests ma onyalo nyiso daktari mondo mi otimne ka nitiere kod tuo mar sukari mondo mi ong'i ane ka nyiroke ne pod beyo koso. To ka nitiere gin tests kaka mage? Kata kwa wach nyarogno kende to seche midhi general check-up makore ng'i wacho ni ng'ama nigi diabetes ber kaponi nyalo dhi kata mana osiptal didreyo kata didek e higa mondo ng'i. To mano kiseyudo puonj ma kod ing'e kaka ing'iyori kendi. To seche midhi osiptal ni at least dichiel e higa onego bed ni pimo. Itimo nitie gik ma test monego bed ni timo ma ing'iyo kuonde mopogore opogore kata fuonde mopogore opogore dendi niwach diabetes waseneno ni tuo skari oketho kuonde mopogore opogore. Onyalo ketho nyarogno, onyalo ketho chuny, onyalo ketho buongo, onyalo ketho kata tielo. Koro nitie kidienje mag test mitimo, achiel kuom gi en mar nyarogno. Niwach wayudo ni diabetes kata tuo skari en oketho nyarogno, oketho the nephron ma koro ok onyal tiyo tije ma odhi kelo gimiluongo ni renal failure. Renal failure ni koro nyarogno ok ti kako onego bed ni otiyo ma seche moko nyalo kethore kabisa ma ipo kata ni dhi e dialysis. To achiel kuom gima kelo renal failure mwapuonjore kawuono en diabetes kata tuo skari.
seche midhi osiptal cha onego bedi timo gimiluongo ni renal function test kata kidney function test. En ni koro en mano test mang'iyo kaka kidney tiyo kata kaka nyarogno tiyo. Kapo no yud ni otiyo maber tineno kaka ikonye. To kapo no tiyo marach tineno kaka ikonye. Kapo ni okethore kabisa to koro gi make decision ginyalo wacho ni ma watere dialysis. To gima wang'eyo ni seche moko tuo skari biro gi tuo pressure. To gik moko ariyo gi te ketho nyarogno. Niwach seche ma pressure ni malo, nyarogno kethore. Seche ma skari ni malo, be pod oketho na nyarogno. Koro in gi thuolo malo mar lalo nyarogno mari moloyo kapo ni in gi achiel kuomgi. Kata ka in kod gi te. Kata ka in gi tod gi te. Koro wangiso ni nyarogno en gima onego bed ni wang'iyo seche te kapo ni nyalore kata mana diriyo e higa mondo wane kapo ni nitie gimoro machande kata nitie kaka ohinyore to wane kaka inyalo lose. Kwa nyarogno kata mana liver, mano chuny. Chuny be kethore ga niwach tuo skari kata niwach pressure. Mago te be nyaka wang'e higa ka higa at least mondo wang'e ni gichalo nade. Kata ka pressure ni isebedo ki maintain kata isebedo ki maintain sugar mari to ber ka ng'iyo gigi mondo ng'e ni to in nade mondo ne kaka inyalo kony kapo no yud gi chon. Omwat ni yani en gimoro modhi mo ong'eny kabisa nikech diabetes nyalo kelo pressure nyalo kelo tuoche mag nyiroke. Diabetes nyalo kelo tuoche mag nyiroke kokethore chilo ok dhi wuok e del. Seche ma chilo kuoge del odhi ketho fuoni mamoko. Magi duto te gin gik manyaka wang'e kendo gik manyaka wapuonjre kendo nyaka wang'e maber. Daktari seche ma wang'iyo kaka wanyalo manage diabetes. Idwa ni mondo mi manage pressure, idwa ni mondo mi ng'i kaka ichiemo, idwa ni mondo mi ng'i kik ibed kod diabetic foot. Gigi duto te nyalo kelo gimoluongo ni diabetic burnout. Diabetic burnout en ang'o daktari? To ere kaka inyalo fwenyo ni gini koro dhi ka ahinya atemo manage tuo sukari to koro okelo na gima chielo ma kendo nyalo chako hinya kendo. Ji duto ma nigi tuo ma chronic ma wacho ni chronic en tuo ma koro nie dendi gaminga gi ndalo mang'eny giol kata mana muonyo yath seche ma ginyalo ol kata mana dhi osiptal oneno ni en kare to ma nyalo miyo ng'ato weyo. Koro kanyo ema mane mwaluongo ni diabetic burnout. Olo cha nyalo miyo ng'ato timre nade, nyalo weyo gigi. To mane manyalo kelo kendo complication. Koro watemo matek ni seche ma wayudo ng'at ma nigi tuo mar diabetes, mokwongo nyaka wawuo kode, wamiye ocho moro mang'ise ni gini en gima kawaida manyalo dak godo nyaka chieng' ma ok ochuno ni nyaka ene motieki. Ng'eny ji koseneno ni en gi diabetes to koro neno mane piny oserumo. Koro nyaka wamiye ocho moro mokwongo ma miye chunye duogo kendo miye geno. Kokamano to be wachak wakawo jok mwanyalo bedo kode kata mana self help group moko maginyalo makore godo, jok magimakore godo mondo gibed ka giwuoyo to gijiwore. Niwach seche ma gijiwore cha ng'ato nyalo penjo ni in mari timo nade, an natimo kama. Koro yudo ni oneno ni en kende. To seche ma oweye kende cha yot mondo yud diabetic burnout ma onyalo weyo yath. To seche ma oweyo yath cha to gik ma complications moko mwawuoye ka biro. To kose biro to koro seche moko nyalo yudo ni wan late. Oyudo kose ketho nyarogno, wayudo kose ketho gimo. Koro wachako deal gi tuo mopogore gi diabetes. Ma kabeto family bende nyaka donje gini daktari. Ber ka family duto te nyaka donje gini nikech ma onyalo bedo chandruok mar ng'ato achiel ni ng'ama miyo mantiere kod diabetes kata ng'ama dichwo mantiere kod diabetes to ponono ni ji ok osire tibiro yudo ka gini duto te bro kelo chandruok e family. Kamano. Mulna kar family ka support system. Support system en ni koro mokwongo nyaka wang'e ni seche ma ng'ato fwenyo ni koro en gi diabetes, nitie paro moro kata pache moro dhi bilo. Ok odhi bedo ng'at ma kaka wang'e niwach koro odhi bedo gi paro mang'eny. To seche mobedo gi paro mang'eny ni en jukumu marwa kaka family mondo wakele machiegni to wamiye ocho moro e family ka mondo ng'e ni wan kode kendo wakonye. To seche ma ng'ato nigi diabetic burnout ma ineno ka kawuono muonyo yath, wanyalo ng'eyo niwach wan ema koro wang'iyo gi, wan wachalo kamera margi mondo wang'e ni to ng'ani odhi mbele gi yadhni koso weyo. Seche mineno ka kawuono kopimo
okopimo kata sukari to pile pile oja pimoga ing'e ni ng'ani dwa chakol ine makoro nego bed ni dhi kachacha tindi nade ing'ise ni wapim kawuono niwach kawuono pok aneno kipimo seche moko ineno ka ng'ani kikwano yedhe ga ka niwach ine makoro itari kode seche mineno kineno ka yedhe ka pod ni mana kaka niwege nyocha ting'e ni ng'ani nitie kama ok omuonye yath koro ine makoro ing'ise ni to kawuono be muonyo yath iwinjo nade yath akeloni koro ine mikonye mondo odhi godo mbele niwach en owuon onyalo kata weyo moko tiyo gi gigo kata yedhe go ma kaponi obuok to obuok ka oselewo koro wane ma family kaka family wane mwabedo gi jogi kendo nyakwa konygi mondo gibed gi burnout no to seche mineno ka burnout do dwa bedo tine makoro en ine makoro nego beni wuok oko tijiwe tikonye mondo otigi yedhe ge kaka dwarore to kaponi nyalore ine makoro itere kata mana orako niwach ebe wuono nyalo wacho ni an orako go ola orako jaol ji kata jok mok tuo koro ikaw en inyalo kaw to wacho ni akawuono tera adwa dhi wuotho matin wawuothi kiny wanyalo ringo matin kamano koro jiwo no e kanye kuma family donje daktari bende obedo gi cases ma ng'ato manage diabetes kapok odhi ahinya kod diet kachiel kod lifestyle koloka kako chiemo koloka kako daka mochop kama koro kata kane pok ochako muonyo yath to kipimo skari to skari ber mano yudo ni gin jok ma one onyalo bedo ni en gi family history kata jok moko mbele kucha nigi tuo mar diabetes kata nosebedo gi tuo mar diabetes to osenyise ni ng'eni gini nitie remo koro nyaka nyiri seche modhi pimo cha mokwongo ni ng'ato nyalo biro ni an ga gi tuo mar diabetes adwa na biro mana timo check up kipimo rembe tiyudo ni skari ni malo to kon malo ahinya koro ng'at machalo kama en ng'at mwangiso ni kapok wachako chiemo moro amora kapok wachako yath moro amora kuong wadil gi diet koro nyaka ipuonje kal kode yo diet mopogore gi kaka onego bed ni otiyo godo ka ng'ani osemako yo maber tiyudo ni odonjo e orako otiyo gi diet kendo ocho mane miye cha miye koro bedo gi ratiro mar gima onego bed ni otimo ng'at ma kama yudo ni onyalo postpone kata yudo diabetes kata seche moko ok onyal yude niwach otiyo gi diet maber kendo diabetes odok piny gima konyo gi rako en ni metabolic rate mari mang'eny ne yudo ni jomang'eny jok ma kaka kimedo dongo to medo dok piny matin to ineno ka del ratil mar del seche ma en piny to ratil mar del bedo malo koro kaponi itimo rako to gini konyo metabolic rate mari mondo bed ang'o mondo dhi malo seche ma metabolic odhi malo metabolic rate odhi malo to koro ochamo ginene otiyo gi cholesterol mang'eny kata gi starch mang'eny manie dendi ma koro dendi okano ka to koro yudo ni del mari ratil mar del mari koro bede wang'e amanyo nyalo konyi mondo igeng' tuo mar skari en penj laktar kokalo Ramogi TV kawacho ni ngima en mwandu kapok ipimo sukari ng'iyane ni to sukachi chal nade ng'iyane ni pressure ni chal nade ng'iyane ni cholesterol chal nade daktari pimonwa ni gik moko adek giwuotho kanyakla to hinyruok kata kethruok magikete del thoro bedo malo mokalo wantiere ga kod oganda ma oluora luora dhi siptal oluora luora pimore agede chema kawuono mwang'e wach mar diabetes anyalo nyiso gi ni kik giluor niwach ng'eyo chon e thiedho chon waneno gik mang'eny mabiro gi tuo skari tuoche mopogore opogore mabiro niwach tuo skari wanyalo geng'o gigi mana kwang'eyo koro kik waluor especially jok ma giseng'e maber ni nitie jok ma e family margi kata rembgi nitie joma nigi diabetes ber kaponi dhi pima mondo ing'e kaka inyalo konyori chon ng'eyo chon lodhi kajuoga ng'eyo chon ber lodhi kajuoga ka wachiko chenro ni daktari nitiere weche adek mang'eyo ma ok diher mondo mi oganda wa wigi owilgo kata ka wi owil gi gimoro amora ma wache chenro ni to gik moko adek mok diher mondo mi owilgo namba achiel mokwongo tuo skari ok en tuo ma death sentence ma kaponi iyudo ni kata ni dhi osiptal to ng'isi ni ng'in tuo skari bed gi chir king'e ni kaponi ritori malong'o to idhi dak maber kendo idhi dak ngima mang'eny mar ariyo en ni tuo skari nyalo kelo gik mopogore opogore okelo tuoche nyalo kelo tuoche mag nyarogno tuoche mag adundo tuoche mag chuny to gigi wanyalo mana geng'ogi kaponi wang'iyo kaka wadak mar adek chiemo gorako magi gin gik ma gi play part maduong' sana mar miyo skachi mondo bede level monego bedi bedo kata madwarore
Nyakwara moge juanga gin gik moko adek madaktari wacho kacha ni wiki kwil godo kata matina ka wahingo odiechieng to sukari kata odiechieng diabetes tem matek mondo ming'e ni to sukachi chal nade kapod ober tem matek ing'i kaka ichiemo ing'i kaka itimo rako kod weche makamago mondo mibed kod ngima makare nikech ngima en mwandu. Daktari pono ni ng'ato tudore kodi inyalo yudi kanye? An hospital miluongo ni Medical Health Services inyalo yudo mbui mar Facebook gi nying mar Medical Health Services. To kata an inyalo yuda Jerry Okelo e mbui mar Facebook kata Dr. Jerry Okelo e TikTok. Wacho ni chiemo maleny, chiemo mamit, mantiere kod chumbi mang'eny kachiel kod sukari mang'eny. Mano en mane aduiwa namba 1. Koro wamulo kacha weche kaka chips, sausages, gweno mowang, starch in general, a lot of it. Chiemo makare gin kaka alode, olembe, starch matin, gweno matin. Daktari okowacho kacha ni mondo igol starch ikete matin. Gweno iket matin, talode, olembe, pi kikiwil godo mokimodho. Maduong' moloyo kikiwe ma okitimo orako. Nyaka kendo odiechieng' machielo yienwa waduok ne daktari wa erokamano makende kuom yudo thuolo mar biro e chenro mar penj. Laktar wamor. Erokamano makende. Erokamano mang'eny. Ne jogo mochung' ne taya ler kachiel kod picha mag studio waduoko ne erokamano makende. Ne director na Bob Wafula erokamano mathoth kachiel kod producer na Papecho Okoth Nyameja erokamano makende. Ne jahera mar chenro ni ngimani nitiere lweti ing'e ichamango to bedi timo rako tibet nango magi duto te inyalo ng'iyo kaka ngimani dhi to mana ka itimori nade kirito kendo king'iyo ngimani. Iluonga ni Ruth Otieno nyaka kendo odiechieng' machielo. Orituru masane.